Iriyo nade jahera mar penj laktar. Kawa wacho ni ngima en mwandu kenda mor mokalo mar bedo kodi. Odiochieng' ma kawuono wagoye mbaka kotenore kod gigo manyalo mulo ngimawa. Ani iluonga ni Ruth Otieno kendo machiegni e chenro ni kamoro amora ma intiere. Yiena mondo mi arwak wendowa kendo jalony marwa. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye. Olonye weche mage kato wadonje twak achiel kachiel kok waketho kinde kata matin. Machiegni e penj laktar bang' ndalo mathoth. Erokamano. Anyinga Dismas Ochieng' Nyang'ute. An wuod Seme Kombewa. To tija en I'm a counseling psychologist. Ma lony ma antiere godo en koma ochiko kor mental health. Seche miwacho ni mental health en ang'o gini nikech ing'eni seche ma samoro wacho ni mental health samoro ng'ato nyalo lal ni kare wawacho ang'o? We ayawe maduong' ni kaloso kuom mental health ng'enyne kwange uloso kuom health wang'eyo mana mar dendwa moro ma ji dhine osiptal denda lit afuol and the rest lakini mae wang'eyo sana sana ngima motudore gang'owa gi wi ng'ato kata obwongo mar ng'ato. Mathoth ne ochiegni ahinya kod weche mag dangni mag paro kod weche ma kamago. Kamano. Se kama wantiere kod chandruoge mag dangni mag paro gi marom nade? Aparo ni sane wanyalo wacho ni e pinywa nitie a lot of focus sane kotenore gang'owa gi weche mag mental health kata weche motudore gi dangni mar paro. Nikech bende gik moko mang'eny otenore gi gik ma wadhi lose kawuono weche mag mer, weche mag violence gi weche machal kamano. Koro sani weche kailago ni malo kabisa e pinywa kae. Mano bende magno kelo e twak odiochieng' ma kawuono tiyo marach kod yedhe ahinya yedhe mamero ji kata gigo mamero ji. Ng'eni gi kama wantiere gi ndalo ma wantiere ni yudo ka ji mang'eny sani koro tiyo gi gik mopogore opogore ma moro yande nok giti godo. Sani bende nyithindo loro skul yudo ka gidwa ni gitem achiel ariyo adek. Seche wacho ni tiyo marach kod yedhe kata gigo mamero ji. Wamulo ang'o kata wang'iyo ang'o gini? Abro ng'iye tiyo gi yedhe bas gi tiyo bende gi yedhe e yo mok timang'owa mok kare. And mondo wachop kama walose wawacho wach mar tiyo gi yath e yo mok kare tiende ni ntiere ng'ato mose chako tiyo gi yath kamoro mochopo kama koro timang'owa o abuse. Ochakore mana matis a experiment wateme awinje kako timang'owa kako chalo chopo ni kama idwa ni koro itime pile pile ober ni timo kamano ma koro chopo kama gini koro kawo ngimani midwa ni timang'o itime atima seche te kamano ma bende koro chopo kamoro ma ok inyal function ka ok itimang'owa ka ok itiyo godo. Thoth ne seche ma ng'ato chako iwacho ni ng'ato nyalo chake kaka experiment en gimoro ma ng'ato dwa ni mondo mi otema tema. Kochopo kanye ma ng'ato nyalo chichini nyaka bedi ni gini koro asechako tiyo kode e yo ma ok kare? Sama chopo ma koro chopo ni koro gini koro adhi kode marach. Aparo nitie gik ma ng'eny ma watimo ang'owa ma wang'eyo but yiena mondo kawe thuolo matis kata mondo wawach ni yath en ang'o. Yath ang'eni sama waloso kuom yath en gima oyarore ti yath kata mimuonyo mar osiptal. Ng'ato muonyo Panadol, ng'ato muonyo yedhe ma kata mine wadala tiyogo mag kweyo rem. Ma bende tiyo medicinal drugs yedhe monego bed ni thiedho dendwa ka ok wangima. Bas mano bende sama ng'ato tiyo gi yedhe go e yo mane ok onyisi gi laktar mano tiende nang'owa itiyo kode e yo marach. Then wantiere gi yedhe bende ma koro wawacho ni kamoting'o kong'o giri, kamoting'o mera giri, kamoting'o ndawa giri, kamoting'o yath machielo maduong' miluongo ni njaga. Magi bende gin yedhe ma koro watimo ang'owa waketo kono bende. Nitie kuma glu giri ma jok matiyo koro gine maduong' ka waloso e yath en gima duong' oting'o oriwo mang'eny kabisa. Nitie seche moko waketo nyaka kata chai giri, coffee giri, sama koro imadhe asasa
tiere jok moko ma sama poko madho kofi to winjo ka ng'owa ka wiye bare. Okonyal kata nindo. Okonyal nindo. Nyaka kele kuota kikombe moro matin. Nyaka kele gimoro matis. Yes. Mano be koro nyiso ni en chandruok. Mano bende obedo chandruok. Yeah. Nyakora muge joanga iwinjo ni en tiyo kod yedhe marach, onyalo bedo yedhe ma samoro gin mana yedhe mathietho, to in owuon ok iluwo yo ma laktar onyisi mondo mi ilu. Kanyo wacho kacha ni isechako tiyo kode marach. Kati watiere kod kidienje mamoko kaka kong'o kachiel kod gik ma jalony wacho. Ma bende kitiyo godo to inyalo wach ni itiyo kodgi e yo ma ok kare. Iwacho kacha ni ji mang'eny mokalo tiyo kodgi e yo ma ok kare, ma bende osekelo midhieri kachiel kod chandruoge mopogore opogore. Bro chopo kanye kata ranyisi mage makineno tibro chiji ni yakabedie ni gini to kati godo e yo ma ok kare. Sana kadwa loso yath yedhe ma kaka gik mwaneno ni samora mora gimora mora ma ka ng'ato otiyo godo. Tiyo ni nyalo bet ni imuonye, ichuorigo, antiere bende moko miketo e parts moko mag kisiri, tie moko ma bende imiena mine del kamae, miketo e buo lep giri mimadho. Samora mora ma gini chal ka gima dwa nomiyi koko gi jok moko, then kanyo nyako bed marach. Sana apana nyalo wacho ni yath ma itiyo godo marach ahinya en kong'o. Onge kama kong'o onge e pinywa kae mar Kenya sani. To yo ming'iyo godo ni koro chopo kamarach en penjo moko ang'wen mayot. Ni bende ng'at matiyo gi kong'o ni osetemo gande mondo tim ang'owa mondo owe. Ing'e moro ma ng'ato thagore ni adwa na we kong'o. Jok moko sama oluonge kata ni moyo dak, aweyo okamith matin. Then wang'iyo makapo ni mano setimore ni, then it means that gino it's already a problem. Then wang'iyo yo machielo bende nitie sama isechwanyori gi jok moko. Kata jok moko chwanyi nikech ne tim ang'owa, nikech ne imer. Then mar adek wang'iyo bende nitiere seche ma bende ibedo guilty. Guilt cha waluongo nang'o gi dholuo. Kagima nitiere kod inowuon ichich ni gimitimo no ok en kare. Yes, nikech itiyo gi kong'o. Then maduong' mogik koro gin penjo ang'wen. Mogik en ng'ata mosebedo ni bende nitie seche moko misebedo ni idwa ni madhi kata eywa gimoro amora mitiyogo. Eyo ma itiyo kode the first thing in the morning kaka yo matimo ang'owa mar yawo wich. Gimoro mwawacho ga ni unlocking cha. Koro penjogo te mwawacho ang'wen go. Duoko mora mora matik e mora mora penjogo nyiso nang'owa it is already a problem with you. Ngamonego beni penjo gi ng'at ma joma idago ma samoro ka gimikelo negi chandu kosino wuone monego beni penjori kaka koro watiere chendo sani ti penjori ni chutho ka pokani to tadwa gana bilo chae. Okinyi adwa ni mondo mi abil mana matina mondo mi awinj ka ngamonego beni penjori kata penjogi. Ka wang'iyo gimoro kaka kong'o kata ndawa kata njaga kata obed kuber kata mira. Sana kong'o, alcoholism sani en gima oket kaka tuo. It's a disease. To gima duong' kuome ni en tuo ma ng'amo tuoyo cha ok tim ang'owa okia no tuo ma jok ma intiere godo ka emang'ene ng'ane ntiere gi chandruok. Ma en ng'eny onena ni en life madhi maber. Life dhi kare. Emomiyo bende at some point wang'iyo gimoro kaka kong'o. No ing'iye kaka tuo mar familia, a family disease. Nikech sama ng'ato kong'o chando kabisa, jok ma hinyore kabisa, kata ka en jaduong' to nyithi ng'ani kata chiegi. Koro ibiro ni jok ma nikode machiegni ka ema neno chandruok ne ma en to ok ne. Koro en tuo ma ka ng'ato ntiere godo ino kine to jok moko matimo ang'owa ema neno chandruok ma intiere godo.
Ok ang'eyo gimomiyo timore kamano ma jatuo okia no tuo, jatuo ok winj no tuo ma bende gini nyalo kata hinye to ok one, to joko ema neno. In kaka jago no molonye weche mag dangni mag paro, debe ni ang'o madhi nyime e pach jogo mantiere kod chandruogegi? Kong'o kata yedhe tetete ma loko yo maloko paro. Nitiere part mar brain mar obuongo ma waluongo ni mamiyo wa chia, mamiyo wa mor, you know. Kanyo emote mang'owa emotiyo godo sana. Ma ibiro yudo ni ng'ani gik moko manohero chon. Koro chopo ne kama ok oher, ma onyalo timo ang'owa, ohero kong'o cha, nyalo bet kata ohero moingo kata chiemo. Wanyalo neno kata mana jodala kucha, jok ma oserieyo kabisa kata gi chang'a, iketo ne chang'a ni ma yo madonjo koma imethe, to ma donjo koma chiemo, kon mane modhi chiko. Ng'eny ne odhi chiko, kumi methe koni. Yeah. O makoro gigo monego bed ni konyo ngimane ok one ni nyalo konyo ngimane, to ohero gima kelo ne chandruok ni moingo gimoro amora nikech osebedo kod chandruok e obuongo. En wach malich mokalo ni en tuo, to bedo ke en tuo ma ng'ato ng'eyo no tuo, en tuo ma ng'ato ok neno tuo, to jogo mantiere machiegni kode ema neno midhiero kachiel kod chandruok ma entiere godo. To kuneno ranyisi gi, kata ka ipenjori penjo ang'wen ma jalonywa wacho ka, mi yudo ni gin tik achiel kata ariyo kata ang'wen go duto te, en ang'o gini monego bed ni timo? Yenwa wakawiyeyo, ka waduogo to wadhi nyime kidieny mar ariyo, miyo kik isudi. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Hichi imeisha tena. Si unaona. Watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Anatemo wacho ni mama kaka ringo neko ni, kawagole kae to wate wabiro ringo neko. Ini wachang'o? Machiegni kendo page laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, en tiyo kod yedhe mar Mero ji kata tiyo maracha
kod yedhe. Wang'iyo kacha ni gin yedhe mopogore opogore, to nitiere moko ma bende kitiyogo ahinya to dhi rocho ngimani kendo dhi rocho kata tudruokni kod jogo ma idak godo. To en ang'o gini manyalo miyo ng'ato chako tiyo kod yedhe gi kata tiyo kod yath e yo ma ok kare? Apana nyalo wacho ni nitiere yore, nitie gik mang'eny mamiyo ji tiyo gi yath. Achiel ma apana nyalo wacho ni mane gima sana kochopo kuom jok matindo. Ti jok matiyo gi kong'o kata yedhe go to kia kata gimomiyo tiyogo no. Ignorance. Odonja adonja to kia gimomiyo timo ang'owa otiyogo. Nitie jok moko babe tiyo godo nikech negative peer influence. To peer influence ok ne joma tindo kende. En nyaka ne jok madongo. An gi in mapok nomadho kong'o. Ibukore nang'owa osiepna tiyo godo. Kora be timo ang'owa achak tiyo godo. Aole. Nitiere jok ma bende tiyo gi yedhe nikech ineno yo makata lando godo gik moko kaka kong'o. Chale nitiere tag moro ma success mobedo attached gi kong'o. Makata ka in ng'at mok madh kong'o tinyalo omera ang'o marach kodi yawa. Kaka iduong' ni ok inyal madho kong'o. Bile kata mana guarana kende. Gimoro kailago. Tibiro yudo ni mano nyalo bedo pushi kamano mi be wach nang'o we atim as a way mar mondo achalra gi jok moko. Nitiere bende jok matiyo godo because of faulty learning. Jonyuolwa ne tiyo godo to ng'enyne template ma wantiere godo e piny ka mag behaviors mag ang'o girite en gima wakwanyo kuom jonyuol. Koro ka jonyuolwa ne tiyo godo to ibiro yudo ni there is also a likelihood mondo nyithindo bedo go timo ang'owa oti godo. Nikech nitiere samoro mwang'iyo kaka weche mag tiyo gi kong'o kaka en yo ma ok ochikore gi weche mag morality and morals and the rest. Koro iyudo ni kane baba madho an atiyo gi kong'o, I don't have a moral authority mondo atim ang'owa mondo akwer nyathina. Nikech thothne awinjo kuwacho ga ni gitimo gik ma watimo ok gik ma wacho ni mondo mi gitim. Koro mano bende kata mana gap manyalo bedo mar parenting no bende can be a cause mamiyo nyithindo timo ang'owa tiyogo nikech onge samowa supervise gi godo. Then violence and more so e family ma jonyuol osebedo ka ok winjre. Ibiro yudo ni nyathi ng'eny mondo tim ang'owa mondo oti godo. Nyathi bende mosekale malit ahinya yatinne ng'eny mondo oti gi yedhe magalo wich kata mamero wich ka gidongo. Mulna kanyo matin. Nikech ni kaka mosekale matek kaka mage gini kaka ng'o gini to en ang'o madhi timore kodi momiyo ang' nobede thuolo mamalo mar tiyo kod gigi? Waluonge ni childhood trauma. Ma ng'ato osekalo e gimoro malit kotin. Lidni nyalo bedo kata mana tho mar jonyuole kata nyalo bedo gimoro manotimne malit e ngimane ma otame address e ngimane. Koro otiyo gang'owa otiyo gi kong'o kata gima mero wicha kata magalo wicha kaka ringo from reality. Mamano bende is also a major reason momiyo kata mana jok madongo tiyo gi kong'o. Achwanyora gi minot. Koro atimo ang'owa we adhi amethni. Nitiere gimoro ma pok e address e ngimani. Yes. To bende wantiere ga kod cases nikech koro wago mbakani. Bende wantiere ga kod cases ma samoro ng'ato okale matek, ng'ato okale malit to wacho ni nikech akale malit ma aneno magi ma awito jonyuolna kapod atin. Adwa ni mondo mi atem matek mondo mi ngimana obed makare, nyithinda obed makare mondo mi ngimana odhi maber. Nikech magi ni yore ariyo mopogore. Thothne mane ma ji luwo mar tiyo marach ni koso mar rieyo gik moko bed kare. Opogore gi ng'ato ka ng'ato. Nitiere jok moko ma gimoro motimore ngima malit ka nyalo wacho ni gimane kata jonyuola nomadho kong'o ma kong'o maneno kako timo dala ok atimo ang'owa ok adhi madho. To nitiere ng'at moro bende ma en onge somo mano timo ang'owa mano kwanyo kuom macha ma iwinjo seche moko ni bet kata mana ayany kuomwa e dala kucha ne yawa ng'ane kaka neno kaka kong'o timo odgi okone nyathini kendo donje kong'o
Koro wach ka ilano ibiro yudo ni kata mana nyathicha en reality ma ng'ata neno. To en ok onyal timo ang'owa, ok onyal relate godo. Koro mae en ng'at monyalo wacho ni en onge somo motimo ang'owa moyudo e kuom gik mane gidhiye cha kata gima nokale. Sani thoth ne rawere ni dala joma pod tindo gi gintiere dala kendo ging'eny mokalo. Gitiere kod thuolo mang'eny bende nikech gin seche ma gin e skul to gidich, seche ma gin e colleges to gidich. Sani thoth ne gintiere dala to awinjo ok ang'eyo ka nitiere adiera moro kanyo ni nitiere yedhe ma mero ji kata yedhe ma ok kare mitiyo godo ma samoro kata kaka jonyuol kata kaka jok modak kodgi ok inyal fwenyo. En adiera to ponono ni en adiera, ere kaka inyalo fwenyo mok inyal fwenyo ni nyaka bed nitiere gimoro ma itiyo godo kama ok kare. Apani en adier makende ni ng'enye seche mwaloso kuom yedhe ma welo wich ma bende seche moko kata sirikal kata ji owinjo kitiyo godo to bro siemo wang'i en kong'o ni ya nyathino donje kong'o, nyathini madho njaga, to gik moko kaka ndawa, gik moko kaka kuber misoyo e tie lak, gine bende mera mogo kagiri masani owuok mwalo dala ma kijana ma ok madh ok tigi mano, nyiri nyaka yawuoyi te jok moa e skul gi e chal mani ng'ane in to wi ng'ich machal nade. Koro wach mar wich ng'ich no bende ibiro ni samoro wang' otim ang'owa noket ng'ato ochak tiyo gi yedhe go. Kong'o gi njaga samoro ero wang'eyo kong'o science ne so obvious, inyalo wacho ni nyathini omadho kong'o nikech samoro inyalo timo ang'owa inyalo winjo tik. To tik ni bende wang'i winj mana kobet ang'owa kobet machiegni. To kano metho to ma nyathi ma ok dwa riwore gi ji sama ji chiemo, sama ji bet kanyachiel cha, mano gima should not be ignored. Onego bed ni iwacho ni luongura ne ng'ane ang'o ma nyalo bet ni onindo ne. Koro ng'enyne nyalo bet na ang'owa samoro nyathino metho, samoro ng'ok giri, friends ma ng'ato keep nikech osiepene ng'eny ng'ama jakong'o sana nyithindo ng'ama jakong'o wang'iyudo ni osiepene nang'o kata jokong'o ma nyathi manyocho ero riwore gi ji dhi e kanisa giri chopo kama mago kodwa timo ang'owa ok odwa dhiye. Nitiere kata mana kodhi e cho ang'o girigo tiko nego bed ni timo ang'owa ni dong'. Chopo kamoro bende ma which will mago koro science which will gi kata mana gi hygiene kata luokruok ok onyal luokore, okalo odiochieng' 2 okalo odiochieng' 3 kapok oluokore. To mae yot kabisa mondo ng'ato okaw kata mana 1 week kapok oluokore nikech gima kong'o gi yedhe kailago timo ni wantie kaka o distort kata perception wa ma reality marwa yudo notimo ang'owa duogo piny kabisa. Koro iboyo ni ng'ato yot kabisa mondo otim ka odiochieng' 2 odiochienge 3 kata mana wiye giri gik moko kaka kuo matindo e ot, simo lal kae, gima kama otimore, ne entie gi kes kaila, mago gik moko matimo ang'owa makatimore to nego watima nyaka wachikne itwa. Maka kiwacho ni en nyathi ma yande riwore gi ji ineno kochako bet kende, nitiere gik moko manohero, samoro hero dhi kanisa, ohero were kwaya, ineno ka weche gi ochako weyo, ineno ka hygiene, ler mar dende ochako jwang'o, mos kod weche makamago. Kine gigi riwre kama kaka janyuol, onego beni ichako chich ni nyaka beni ni nitiere gimoro ma ok kare ahinya. Kaito bende osiepe ma wuotho godo kata jogo mantiere machiegni kode, iwacho kata ni winy machalre ema thothne wuotho kata fuyo kanyakla. Ibro ng'eyo nyaka osiepe ne. To kiseneno ranyisi en ang'o monego bed ni timo kaka janyuol? Ing'e nitie kamoro mwaloso ni to in gi chia machal nade mar siemo wang' nyathini. Moral authority. Yes, moral authority in go marom nade. Nikech samoro an bende an jakong'o no makata ot ni ok atimo ang'owa aonge. Ma ibiro yudo ni mano ng'ato bedo challenged, onge kako nyalo chako nyiso nyathi ni we madho ndawa, we madho kong'o, to in bete timo ang'owa e madho. Then maduong' ahinya ni kaka jonyuol nyaka wa geng' gap manyalo bete kindwa gi nyithigwa, and mane yo kende mwanyalo geng'oro ni nitiere gimoro marach kuom nyathini. Adwani mondo mwang'e ne weche mag
iseneno ranyisi gi iwacho kata gigo moko nego beni watimo nikech seche ma ang inowuon emifoto ndawa inemiore ndawa inemiore mondo mi odhi okelni e kong'oni kata odhi okelni e nyasore ni kata odhi okelni e gik mopogore opogore mitiyo godo no okibedo kod teko mar kwer samoro okiti gi gigi kaka janyuol tichich ni nyaka bede ni nyathini tiyo gi gigi okang mokwongo monego beni kawen mane we aduog chien ka ne a conversation mar drugs and substance use onego bene chakore kata ka wapok wachako suspect ni nyithiwa timo ang'owa tiyo gi gik makamago koro en gima onego bene chako chien en mbaka madhi gande mbele miwacho gande pile pile ma nyathi kata ka koro chopo kama entie oko kende to ng'eyo ni nitiere family rules ma magwa ni odwa ok watimo ang'owa ok wamadh kong'o ma watimo ang'owa ma magi gik miwacho gande pile pile ya koro sama nyalo chopo ni fwenyo ni nyathi tiyo gang'owa tiyo gi gigi science kaila me wawacho kata mana wich ba nyathino siko tuore ok odwa chiemo seche moko onindo mang'eny ok oluokre cases bende entiere in fact gima wang'o mi ng'ato bed gi case ogore gi ng'ato polisi awinjo nomake oketho gir ng'ane okwalo gir ng'ato nyaka wachake penjore ni nyathini nyalo bedo gimoro motiyo godo maduoko sense mare mar gima rach gi yes koro mano nyaka gima wapenji koro sama wasefwenyo ni mano timore pod kata bende ne pok wachope conversation pod wanyalo yawe it is never late when it comes to weche goyo mbaka e weche motendore gang'owa gi kong'o gi gik makamago lakini still bende wan e community ma jok machali tiyo gi kong'o okaw ka jok ma awacho ni nitie tag moro ma success mobedo attached to jok matimo ang'owa ma madho kong'o iwinjo ma ntiere ng'at matin en masamoro nyano en sama tiyo gi gine nyiso nang'owa ni an ng'ama successful nyiso ni an ng'ama ong'eyo nyiso ni an ng'ama wiye otimo ang'owa wiye ochiew to wanyalo chako conversation anytime and apa nitiere seche moko ma bende kata mana giminyiso wa kuom nyithiwa onego wawinji nitiere seche moko ma konyisi ni gine kitamri ahinya nyathina ok nyal timo ling'ne mano tiwinje gima itim nonro sani gi kama wantiere ni iyudo ni ji mang'eny koro dok e gweng ji wuok e bombe mopogore opogore tiyudo ka samoro ji kadhi ji oting'o kidienje mag gigi e but iyudo ka ji oruseche go ka ji orwako open shoes go nyasa to nyithindo mapotindo ka ma piny kata mantiere kor gweng wacho ni ne kaka ng'ane odak ne kaka ng'ane riembo mtoka maber ne kaka ng'ane oting'o gigi e but ne kaka ng'ane ok ang'eyo ni matinyalo wacho ang'o mago te mana faulty learning me waketo cha nikech ng'ato bende nyalo wacho no anyalo dwaro an kabede maduong' tabe abede adhi Nairobi kaka ng'ane abede nating'o kongego akete but kaka mamano kong'o mora mora kuom jok mosechako ni tiyogo ok onego bed ni itiyogo ka nyithindo neno nikech obedo kaka somo to en somo ichal ng'ama tiege ya ma bende nitie nyithindo moko ma through that giyudo opportunity moro mar bilo tisesoe owinjo ni atiyo kode to dhi onindo mamit for example onindo mayom obilo to that excitement owinjo dende ka bet maber tinya yudo ni okwanya kamano then gimoro maduong' iwacho kaka sani Christmas ka nitiere jok ma sani giyudo thuolo mar dhi donjo e kong'o donje yot to tieke seche moko itieke mana kidhi rehabilitation nitie seche moko jok matieke mana ka odhi ang'owa e jela nitie jok moko ma bende tieke ka koro chuni condition moro odonjo e dendi ma koro nyaka yier ngimani gang'owa gi kong'o iwinjo nyakwara Ramogi Jwang' ni nitiere gik moko ma watimo ma ok ing'eyo bende iparo ni timo gi maber to en ang'o mitimo ne rawere mantiere alworani
en ang'o kata picha mane ma itang'onegi. Samoro gimitimo ni ang' nomiyo donje, seche ma ang' odonje, donjo yot mokalo to wuok samoro dhi bedo matek mokalo manyalo kata nege kapo nono ni ok otim kata ok ogole e yo makare. Yienwa wakaw yueyo ko waduogo to wadhi online mondo wago e mbekni gi gimoko matut, kik idhi mabor nyaka Ramogi ajonge kik isud kata matin. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Kulwant kaur ji? Hashdib kaur? En ng'a marach ahinya? To gisani en ochano maber? Kako dwa inyo nyakwari? Badibi wacha dir mama. John Gilalai pin Bethlehem, Mumama ler wachonwa. Word Maria Yesu Kristo, nonyuol chieng' Christmas. Mondo mi yud wenda mar Word Mary kaka skiza tune mari, idio *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Duol mar jotend migepe winjore mar medo thuolo ne winjruok e kind sirikal ma Kenya gi pinje maoko e kelo mauta e pacho ka achiel kachiel. Ati hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Jatend piny William Ruto ramo ne jamni mapacho ka nyaka chanji. Ne bedo in an area ni wasikwa laure mana gijo kuoge ni jok nyalokre. No. Jodak ma Oruba Migori yuago medruok mag kuo ma okwako alwora margi.
machiegni kendo ma en kidieny mar adek mwagoyo godo mbaka kotenore kod tiyo kod yedhe marach kata tiyo kod yedhe mamero ji. Onyiswa kata ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni rawerani kata miyoni kata jaduong'ni osechako tiyo kod gigi to chopo kama koro dhi kode ma ok ber ahinya. En ang'o monego bed ni timo ka ineno chandruok ma kama? Jalony onyisowa ni ma en chandruok ma komako ng'ato en owuon ok one ni nitiere kod chandruok. Omiyo en tiji kaka jagono mantiere machiegni kode mondo mi ine ni konye. Ok ang'eyo kaka idhi konye. Apani wachak gi kanyo koka wadhi nyime. Seche ma timore bende wayaw thuolo mondo mi igo simu duto te, penjo duto te manyalo bedo godo mondo mi penji nikech penjo e ng'eyo. Producer na bokaw simu, kokaw simu wawa kode obochwalonwa simu kendo jalony wabiro duoko. Aparo ni gima duong' monyeko nyaka wang'e ni e pinywa sani ng'enyne awacho ni madho kong'o en tuo. To pod wan piny kata mane yore mag thieth nikech mondo ochop ni thiedho ng'ato nyaka wang'wa screen. To screening en gima inyalo tim ne ng'ata ng'ata. Ma screening ni ema wang' ogoli ng'ani tiyogo, ng'ani ok tigo, you know. Then ng'at makoro wayudo ni tiyo godo cha idhi yudo ni kendo idogi itimo ne assessment. Koro assessment cha ema wang' ogoli ng'ano osebedo gi problem kala ni noseyudo accident, osegore gi ng'ato nikech nometho, nomake gik moko kailago, osebare tich, oseriembe tich gik moko kailago. Makoro ing'iyo ni gik ma kong'o osetime ngimana gin mana mage. And then apani en gima be nyaka wang'e ni nitie jok ma kata oseriembe tich nikech kong'o. Nitie jok ma ok nyal ndike tich, odhi e interview komer. You know, tire ng'at minena nena ni okay ng'ani takia to chale kagima en wasted. To ok en wasted no tuo, to en wasted ni magi to chal effects mag ang'owa mag kong'o. Obiro kata ka kodum kong'o kailago, you know, gik moko kailago. Kora pani gima duong' monego be ni wang'eyo ni ng'enyne kai wabiro loso about you know, counseling, osiptende wa bende mantiere dala kucha. Ng'ato inyalo tere ng'ama nitie gi thagruok mar kong'o. But seche moko bende wapenjore no osiptende adi public wang'e Russia gire wang'e kanye. Jakong'o no wang' oyie kata no donje dho gate ni nyise di mabor kabisa. And then gigi maduong' bende ni en ng'at ma nigi chandruok to kia. To dhoge riek bende onge ng'ama ong'eyo moingo ng'ama jakong'o. Amadho pesa na some of them are a bit successful and you know inonge giming'e. Yes, makinya kia. There's a way we glorify kong'o kaka wan joluo. Madh kong'o kapod ngima and the rest. Koro apani gima duong' ni conversation. Gombaka. Tuak. Ng'eyo bende ni an kaka ng'iyora antie gi risk factors. Risk factors ne otenore gi jok mane an jonyuola ne madho kong'o. Koro that is a risk. An akale malit katin. That is a risk. Antiere gi condition moro e wiya kate denda mamiyo koriwore gi kong'o tapane effects dhi bedo marach. And then nyaka wawach bende ni ng'a madho kong'o matiyo gi ndawa, njaga and the rest iyudo ni yot kata mondo kansa omakgi moingo ng'ama ok tim ang'owa mok madh kong'o kaka kansa mag of the liver. Okay. Margaret, hello, penj laktar. Hello? Margaret, hello, penj laktar. Hello? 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 Dhi nyime wawinji? Margaret wawinji? So apenjo ni ya. So en thuolo mane ma ng'ato nyalo bedo ni otiyo go gi yedhe gi? Eka yedhe gi chakinye. Ok apar kiwinje. Be iwinje adier? Ok wawinje kata matin. Wakwayo ni mondo mi umednwa duol gi e studio koni mondo mi wawinje maber. Wadhi nyime. Atemo wacho gimoro ni jok mamadho kong'o matiyo gi ndawa, matiyo gi njaga and the rest, matiyo gi mira, matiyo gi mikete duol gi, matiyo gi te nyaka kata machuore, iyudo ni gi bedo gi ong'ala mamalo
mar mondo gi yud kaka kansa. Nyalo bedo kansa mar del, kansa mar duol, kansa mar dhok, mar throat, mar kidney gere, mar liver. Koro apani mago sama ji ong'eyo ni gigi nyalo tudore, magi are the effects marichogi. Nitiere kata mana drug induced psychosis, neko waluonge ni neko mabiro nikech ng'ato tiyo gi yedhe. Ne nitiere diere moro osiptal mwalo kucha psychiatric wing ma district hospital. Ne I think over 80% nyithindo emano pongo kanyo. To jogi te up to 80% niyudo ni gimotima ang'owa mokelo negi tabuno en tiyo gi njaga. To magi gin jok mwaneno kata mane ndara, mwaneno e streets, mwaneno e osiptal, ang'o gik moko ka ilago. Koro nyaka wang'e ni ji sama waloso nyaka ging'e ni magi e gik motimo ang'owa motenore gi gik makamago. Nitie jok moko ma bende wang' owe skul, wang' owe tich, nitiere jok moko ma wang' obed odonje kuo, nitie jok moko ma be wang' otwe, jok ma bende tho e accident kata effects medical related, health related effects mag drugs o ma bende tho kamano. Apani mago gin gik manyaka jogi ong'e. Ni idonje gini to ng'e ni piny kacha to magi timo ang'owa e gik ma nyalo timore. Achiwacho bende ni thothne samoro wanyalo go mbaka kama kata wanyalo wuoyo kama to ng'ato be winja to bende ok obadhe ahinya, to kata kamano yiena mondo mi akaw simu. Hello Andrew, penja laktar. Ruth, an laktar okonya kae. Hello? Wawinji dhi nyime? Adwa penjo laktar ni nitie yath moro ka miluongo ni tramadol. Yadhni kitiyo kode to ichieo kiyudo ka in gi teko ahinya. En yath maber koso nyalo miyo ng'ato problem? In gi teko e yo mane kinyalo pimonwa mana matin? Ichieo ka dendi yudo kingima kabisa kitiyo kode. Kata kinindo kiol. That is a medicinal drug, and apani gimowacho ni anindo ka ola, anindo ka denda rama, tatiyo gi yadhno tachung' ka denda ber. Apani mano positive effect ma drug no. But again, sama ibro bet ni tiyo kode nikech ol. In fact, kwa ol ok wadwar yath. Kawa ol onego bed ni wayueyo. Koro ibro yudo ni tiyo kode e yo ma ok otimo ang'owa ma ok ber. And sama koro ibro tiyo kode ma chopo kama dendwa ng'iyo. Ma koro kinyal bet ka yonge gi yadhni. Koro mano koro biro bet ni watimo ang'owa wa abuse yadhno. Ok ang'eyo ni seche ma wawacho ni chako yot, wuok eto tek, wuok kata mondo be ng'ato yud konyruok nyalo kawo thuolo machal nade, to kawo ang'o tok screening mane wacho cha, kaachiel kod pim assessment mane wacho cha, kaeto bang'e ang'o matimore? Wuoke, nitie jok moko ma bende ok nyal wuok, ma gin mondo gimed bede piny ka e yo kaka gisebedo gidhi godo mbele. Jok ma koro are dependent, jok ma life gi ni kuom kong'o. Ng'at ma ok nyal tiyo ka ok otimo ang'owa ka ok ometho cha, ma sama kong'o onge dende to en ng'ama timo ang'o, ok onyal tiyo, tuo wiye bare, ma withdrawal syndromes, ma nitie jok moko ma can even experience heart attack and the rest, mana nikech koro otemo weyo. Koro ibro yudo ni ber weyo tis ne jok makamago moloyo dhi nyime gi gineno. To mano kama kosechopo to mano ing'e ni koro in ng'at ma in at the mercy, ngimani ne e lwet kong'. We akawie simu machielo. Hello, penj laktar. Hello? Penjo jalony. Wawinji? Inyalo yudo ka ng'ato ngima. To iyudo ka okawe noran ni odwa nomadho kong', koro timore na moran. Mago donge gik manyalo miyo ng'ato kidore kite kong'.
Ngima to timore atima modonje adonja. Okega kesa wiye no ando bera na malongo mako we pongo longo muro mala temo tije majie nego tim. Tije majie nego tim makete ni muluo. Apane mano gima en very common, especially gi kongo ma bechgi yot madalaka. Iyudo ni sama ng'ato osemadho ok onyal timo ang'owa, ok onyal tiyo ngima gi ni mana e kongo. Ema apani japenjo no wacho ni chopo kama ochal ng'ama oran. And of course, kongo en gima rano ji sana sana magine cha ma beche ni piny mimadho dala cha chopo kamoro ma in ng'ama onge gimoro amora minyalo timo mangima ni chakore kongo. Gokinyi sa ariyo in ng'ama oseme tiende ni ng'at kama kamano odiochieng' te mano sekethi by the way. Yeah. Joluno ngero ni geng'o ber. Yeah. Moloyo thiedho. Ere kaka wanyalo geng'o tiyo marach kod yedhe kata tiyo kod yedhe mamero ji? Kaka sani mantiere e diere mag sikuku kod weche makamago. Aparo ni gima duong' monego bed ne watimo achiel ne wang'e ni tiyo gi kongo gi yedhe mamero ji en tuo. Bas gi tuoche magikelo kaka wacho kansa, gik machal kamago. Ntiere samoro kata ka in jasomo ok inyal somo, ok inyal tiyo tijeni, kata mana keny ni ka in ng'ama osedonje keny, ibiro yudo ntiere kamoro makoro ibedo limited kabisa ma ina kanyo. Keny kethore. Koro apani mago nyaka wa focus kabisa e gi richo mawuok kuom tiyo gi gigi asasa. Asasa chapani en yo makoro ok inyal geng'o. Kane chako metho godhiambo to nyaka kiny gokinyi pod ng'ama ntiere. But mano ok e yo monego bed kaka itiyo gi kongo. Conversation, open conversation about yedhe matimo ang'owa ma mero ji. And wachake piny. Chakre higni 3 nyaka 6 kae ng'enyne wakawo ni jogi pod tindo. To gik mowach ne nyithindo go kanyo wigi ok tim ang'owa ok no will go. Nyaka wabed gi family rules ma wa ng'iyo seche te. Wasiko waloso. Odwa ka en kama. Ok wamadhe kongo kata jonyuol kamadho ok giting' kongo gibigode ot kanyo. Waket seche wa mang'eny gi nyithindo. Ka wanyalo geng'o jok ma pok odonje metho mang'eny, wabed gi jok mang'eny ma ok methi moloyo jok ma metho, then apani mano nyalo timo ang'owa, nyalo konyogo. Machielo bende mondo wang'e ni kony nitiere. Ng'ato nyalo dhi osiptal, ng'ato nyalo dhi e counseling center mondo tim ang'owa ulos kode gi weche mag kongo. And then nitiere rehabilitation centers bende mang'eny ji cannot afford. Ng'ato wang' ous puothe mondo idhi tim ang'owa, idhi go rehab center e gima ne chako mana ka ang'owa ka rehabilitation ka tugo. Then wa review bende yore mwanyalo tiyo godo diere ka wa celebrate gik moko. Ne ntiere gimoro chon ni tea party ma jirado to madha chai no. Apani ji onego ong'i gik moko machal kamano. Machane effect ne tim ang'owa. Wanyalo bedo gi tea party kata gi milk party. Milk party, yes. Kaito bende wayudo kaka ji gomba ka gik moko kailo. Apani man. Kata porridge party. Porridge party, yes. Adwari mondo mitwagni wagole studio ka watere oko kocha. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye. Kachiel kod namba mar simu kinyalo miwa bende wanyalo duokero kamano mathoth. Anatiyo gi Amani Counseling Center. Wantiere Ogingo Dinga Way Mwaloka. Wantiere go office Kisumu, Siaya, Nyeri gi Mombasa bende. To namba na en 2 nono 7 2 3 9 Othaga githero. Wacha gidho. 0723 798 932. Inyalo nuoyo? Yeah. 0723 798 932.
Erokamano. Kendo kaponono nitiere kod chandruok nyakwara Ramogi jwang' go simu mondo mi iyud konyruok. Gima duong' ni konyruok nitiere kae to gima wago de chenro makawuono ani kapok ng'ato chako to keko chaki. Inyalo chake e yo mayot, e yo mamila to mondo mi ang' iwuoge nyalo bedo chandruok maduong' matamre gi nono. Diere makoro wantiere nyasi kama ama seche monego beni watang'i mugi kaka jonyuol ang'o ma watimo nikech wasewinjo dino e chenro ni gibiro timo mana gik ma watimo ok gik ma wawacho. Ne jalony marwa erokamano mathoth ne jogo picha ma Lewis gini, erokamano mathoth ne jogo mochung' ne duol kachiel koda kataya director na Philipo Chieng' od Migori, producer na Pape Chokoth, nyameja erokamano mathoth. To in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka. Kawacho ni ngima en mwandu oriti masani. This holiday season, Citizen Duka and Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na offers zingine kibao. Choose what you want and buy it in pairs to enjoy bigger discounts. 2 packets of 2 kgs sugar, 538 from 558. 2 packets of 2 kgs chapati flour, 278 from 338. 2 bottles of 2 liters cooking oil, 990 from 1,360. 2 packets of 2 kg basmati rice, 1,398 from 1,534. 2 packets of 4-pack tissue white, 318 from 372. 2 bars of 800 grams bar soap, 318 from 400 shillings. But that is not all. You can pick